mano mar somo. Sani wantiere e tam mano mar ariyo. Tam mar ariyo kaka jopuonjre ochako, jopuonje ochako, un kaka riwruok mar Kupet. Dwach ni tam kama nochako nade? Japuonj Awange. Tam mar ariyo en tam ma very loaded. En tam ma pek. En opek in terms of somo, activities mang'eny mitime class kawa tiego nyithindogi mondo obed ready mar timo penj mar KCSE mar klas 12 mar jo klas 9 madhi bedo transition gimoro mar kapsea mar jo klas 6 gi. Tam mar ariyo ni be en tam ma ineno ka activities kata co-curricular activities dhi bedo mang'eny. Ball games ma nyithindo hero kabisa kochako kaka football, volleyball gi mamoko go, and gi kaka music girigo be wadhi timo mana this time. Koro en tam ma kokwatimo maber to wadhi hakikisha ni somo kotimre maber, nikech kochopo tam mar adek onego bedi ni tuke duto activities co-curricular noserumo tam mar ariyo. Kochopo tam mar adek onego bedi ni nyithindo osetieko syllabus, koro timo gimiluongo ni revision mar page. Kochopo tam mar adek onego bedi ni koro jopuonje be ikre mar dhi tiyo ni Kenya National Examination Council kaka supervisors, kata invigilators, kata center managers, kata assistants. To seche ma wantie ni wachako tam ni gi gimi wasungu dho ngere luongo ni uncertainty nikech gik ma wacho mang'eny gi dhi depend on omwom pesa. Mae be etam ma sirkal dhi somo bajet kotelo kuom jatend migawo mar fedha miluongo ni CPA John Badi. Kata kamano nyawayudo buok kowachnwa ni gi kat kata gi ng'ado bajet wa mar somo. Wachre gi sekta ma somo ni higa ka higa wan ga gi shortfall mar 64 billion 64. Kapod wan gi shortfall mar billion 64, to koro wuoyo ni ung'ado budget mar somo at this second term. Mae you plan to fail, you are not failing to plan. You are just planning. Sirkal plan mar fail nikech gik mang'eny mitimogi ema dhi konyo e transition mar jo junior school to senior school. Senior school be nyithindo onego be ni tieko klas 12 mondo o prepare for the tertiary. Wadhi bedo gi backlog. Koro sirkal dwaro wacho nang'o ni kik tim penj e third term mek kapsea mek klas 9 gi KCSE. Sirkal temo wacho nang'o tuke ma onego be ni sani by next week wasechako zonals, wadhi e divisions gi sub county gi county ni kik tim. Remember ni tuke gi be ema dhi konyo nyithiwa manie junior school yiero pathway. Sani be list mar pathway nyosewuok ma nyithindo mane klas 9 onego be ni chako yiero pathways gi skunde ma gibro hero kata gombo mondo gidhiye. Kanitie uncertainty ni penj ok dhi tim, koro pathway ma gidhi yiero gi kata skunde ma gidhi yiero giyiero for what purpose. Seche mwantie ni wan gi jo junior school manondik e interns, iluongo gi ni jopuonj ma sciences. Gin nonego be ni gitieko gi national term measure nikech nwasegoyo koko ni jo science onge primary school. Gibende sani gi chuny gi nyodok chien, gin demotivated, giparo mar ng'anyo ka giwinjo ni sirkal onge plan mar absorb gi kaka permanent and pensionable. Seche mwadhi timo penjno, invigilators gi supervisors mano supervise penj higa mokalo cha. Results nosewuok me KCSE kata moko me kapsea ba jok mane dhi e next level nosedhi. Jogi duto poko chul nyaka kawuono. Wan kaka union wagoyo koko first term bo wuondwa gi migawo ma somo ni jogo idhi chul. To kane pesa obiro, pesa nobiro mana mar supervisors gi invigilators, jok mano onono penj
mani iluongo ni examiners pok ochul nyaka kawuono. Koro mae emomiyo awacho ni sekta mar somo sani wan e dilemma, wakia ni wachom kure to wadhi kure, nikech higa ni emonego bedi ni kowane transitional moments mag junior school to senior school, gima ne pok otimre Kenya kae in terms of curriculum change. Onego bedi ni pesa no ok ng'adi, instead imedo in terms of budget allocation. To ka pesa no nosebedo allocated, how come ni sani koro there is a cutback? Waduto waling, kata principal be nigi shida nikech capitation mar school be poko or treat wa to rumors ni ibro ore next week. Last week jatend migao nowacho ni kelo no pesa mande. Kawuono tich ang'wen onge pesa mosedonjo account, jopuonj mapuonjo board poko chul, utich poko chul, gik mang'eny suppliers poko chul. Emomiyo awacho ni sani wabiro twak e wach machal mar somo e Kenya, to wadwaro nyiso jopiny ni chal mar somo e Kenya en uncertainty kochakre ECD nyaka mbalariany ma Nairobi. Wakia kama sekta mar somo ochomo. Erokamano ahinya japuonj Awange.